Reverend nikech mana kaka iwacho ni moko kuomgi ntiere ma osechung' adiere, moko kuomgi bende osechung' korka sirikal. E mano be kaka jotend rowere gindi bende paro, nikech jomoko kama ng'ata ng'ata moyie ni koro dwa go mbaka iketo kuome ni ma koro sirikal osenyiewo. Un uwegi ubro yie ni ng'ane gi ng'ane emochung' kuom adiera, omiyo en monego go mbaka no, kose yie kanyo be pod bro bedo gi pogruok. Nikech ng'ato ka ng'ato neno ni wane mochung' ratiro, jomoko bende neno ni gine ma gichung' ratiro, koro onge ng'ama yie ni ma endie ng'ama ler manyalo tayo chenro mar mbaka. Ok apar kamano en gima ibro mi kanisa ni mondo yier kigen. Igeni kata ka ji dhigo opera to ma aneno kilando kata gor ka to nitiere kocha mong'eyo ni jatugo ni to tugo maber. Kata kama ne ot, kata ka wane ot, wan gi nyithindo ka to jonge ni udjo kombija ma namba 2 ni to nyathi moriere. Omiyo mbulu sama wuok to wuok ka kende maonge lalruok, ywaruok. Wacho ni an nyaka kaw ma, an nyaka bed ka. Ok en gima idhi teri e galamoro mar jopiny. Nitiere thuolo ma ji gogo, ng'ato gogo kogno. Kogo kogno tineno ni Evans Udo Molo ni kawago tamsi kako sebedo kowuotho kod weche ni chalo kama. Wadhi jaduong' ng'ane kama, bishop ng'ane kama, kata jadolo ng'ane kama, kata prophet, kata apostle ng'ane kama, ngima no sebedo machal nade. Trevor, an adaher ni twagno obedie ewi mise mar nono ni isebedo machiegni gi ker machalo nade. Isebedo ka iyudo mwandu kod kony kod ber kuom ker machalo nade. Koso isebedo kenyalo chung' kod chir ma ikwer. Kata kwa somo ndiko mar Nyasaye, ineno kaka janabi Samuel ochomo Saulo tir ka Saulo otimo makosa. Kitabu mar Samuel mokwongo kare 13 nyaka 15 ochome tir. Nitiere jodolo mosechung' kod adiera, mudiedo kod adiera no, makata chopo ni tek nade. Gin jok ma kata bahasa makori wacho kawuono ok osego gi piny. Gin jok ma pok osedhi kuliero ne telo ni yawa kauna nyathina ni kamoro yudna gini ka. Kogo gi kogno unomijato inana ka gidiedo kendgi kendo ng'iengore lela maonge. Gimomiyo penjo mane nikech jatend piny Kenya wuon bende osewacho ni odwa no yiere ji ariyo kuonde mopogore ma gichop ji 100. Chenro no be ni kare koso mano kama kuongo twak ni dhi kethore go. Nikech ng'amo wacho ni onego gibed ji 100. Kata ka pok wadhi mano to bam gi kora nikech dhano 100 pok noloso wach mochopo kare. Wach ila makoro chopo ng'ende malit ni dhano 100 turi. Nyi neno kata mana kanyo yiero jok mane dhi wacho wach mar curriculum mar somo. Dhano chiegni 50. En dhano turi ma ok kel kony. An gineno na jomoko nyalo neno mpogre kendo wan kod thuolo mar neno mpogre. Ber kawedo sidieng moro matin ne ji dhano 100. Matin kabisa ng'eny. Apar gi wiye kadhi 20 ka ng'eny. Gineno na. To ji paro ni mage joma kuri nyalo rochi gi nyalo megi basa moro matin to gitiyo. Mane kama onego beni kora watu wakie. Ni ling'any mane monego bedno aluoko wa yiero ganda giki. Backgrounds magi chalo nade. Consistency magi chalo nade e kinde giki. Mano an kama onego bedno watu wakie. To mar ariyo kawawe yiero ni ne ker kende. Ni ene modhi go kogno to yiero ng'ato ka ng'ato to kumwa dhi onge. Nyaka obed kod thuolo ma sidieng ka sidieng imiyo thuolo to yiero kegen ma ok ni ker ema dhi yiero. Nikech ker no nitie joma nitie osiepene, nitie joma nigi interest ne kaka priority mokwongo tik. Omiyo nyaka obed kod checks and balances. Kik wadhi adhiya yombra ni ker oseyiero. Jogo kaka iwacho no idhi go dhogi bor. Kwa wuokie to wadhi wuok mana gi gima ker ema dwaro. Ma kamoro biro weyo mana kamarach. Moingo kamarach ma wantiere kawuono.